Merry Christmas nyikora mgajuan kamora mora mauntiere machigna hinya e chendo maro imore en geno mara ni nyasi mari mar Christmas odhieyo makare. Ami thuolo mar oro ote makare ma Christmas ne wede kod osiepe nyakora mgajuan keni mag chendo maro imore waikoni weche manyien mag mosebedo katimore kotiyo koda kanyasi mar Christmas are boma maroma kama bende no dhiali nyasi ni kama no telegi papa wami kaka ne weche obedo nyake pachoka nyakora mgajuan kama ogana no chokore kune opogore mar dhialo nyasi mar Christmas. Duto cheno maro imurego kod mbaka lai enaria deka uchiel no wanti live Facebook Ramogi TV KE mbui mar SK gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thundweche. Ebe yemo ng'aore lakini watemo nikech higni adek mokalo chen Christmas ne ok wanyal. Gik moko ok dhi maber kaka nwa plan. Kata bedi nonro no yango ni jo Kenya ok chan dhialo sikuku thothgi kawuono limo kuonde yweyo mopogore mar dhialo odiechieng Christmas. We are clear. We are working with in this broad-based arrangement up to 2027. Gai mar ODM Buro Ginga omedo jiwo ni duond bura mar ODM biro donje winjruok manyien kod sirikand William Ruto e yiero mag 2027. Kuna mfanyabiashara ambaye kwa nyuma yetu hapa anaitwa Fayaz Bakers Bwenyenye. Wanataka kuvunja hizi vibanda zetu hapa. Hizi ni vibanda ambazo zinalisha watu zaidi ya familia zaidi ya 300. Johala e chiro makongo wea yuak e wi notice mar darogi e chiro no. Jaloko en Belinda Phillips machegni nyakora mgajuang nyinga Lydia Okeyo. Jadolo mopogore ochiwo ote ma na josiasa mondo mi ochopa kare singo mane gisebedo ka gichiwo ne jopiny kotene kod Anthony Muheria ma en Archbishop Makopere Manyeri kod Philip Anyolo ma Nairobi gijiwo hera kod kwe kineni mag sikuku. Yitho mondi kelonwa mathoth kaka jo Kristo na obago nyasi mar Christmas chakre kanisa Kopere ma Roma kama Papa Leo mara 14 no telo e nyasi mar nyuol Yesu. Kochakore Roma, tugo mar rapar mar nyuol Yesu, kaluore kod yie mar moko kuom jo Kristo, Jokopere kotelnegi kod Papa Leo mar 14, chokruok e pek. Rameny mar kul mane onyuolie Jawar, ka ote mar Papa Leo mar 14, obedo hera kod sir ne anyuola manyalo gini piny. He sends a child to be a word of hope. In the face of the suffering of the poor, he sends one who is defenseless to be the strength to rise again before violence and oppression. He kindles a gentle light that illumines with salvation all the children of this world. E Kenya ka, kochakore nyoro otieno, jo Kristus mabende oriwore yie mar nyuol Yesu Kristo tarik 25 higa ka higa, oruo piny gi mor, wer kod lamo e ute lamo ma opogore. Kowuokie kaunti ma Kisumu, ote mar hera kod chiemo e tawa achiel orieny. Ji mang'eny chandore nikech kotimo marach. Gimotimo marach ne maluwe momiyo kwe onge nikech iparo ni ng'ane na timo ne marach. Koro gino chandi to kidwaro kwe to in be nyaka ichwo kodhi mar kwe, bed gi ji duto kod kwe, kik itim ne ng'ato marach. Wabed jogo mantiere kod hera, kik waherre wawegi kendwa wawegi kachiel gi joutewa gi familia magwa, to wapare jogo bende ma ongego mondo wamigi gino matin ma bende Nyasaye omiyowa. Kwa chiemo kachiel kanyakla kachiel kodgi to bedo mor ne ji duto te. Nairobi e odiechieng' ma kawuono, kowuokie kanisa Kopere ma Holy Family Basilica, jadolo Philip Anyolo telie misa mar 2, kendo jodongo kod rowere, mine kod wuone, ochopo kendo e lenda wang'gi mor kod ng'uono e neno. Kae ma jadolo Anyolo kwaye jopiny mondo rwak Kristo e kindegi mag tem, ma Kenya osewito e ji mathoth ahinya to e masira mag apaya. We know we have a lot of economical challenges and many other issues that can hinder any joy. As we talk, we have lost already many Kenyans on the streets, on the roads, traveling back to their places where they would have enjoyed being together as families. But this one also mentioned
we still want to believe God is with us as we celebrated the year of hope. Jokristo e kaunti Manyeri bende ne okodong chien ak Bishop Anthony Muheria okwayo jotelo mondo ti kod kinde magin go etione jopiny to okrango igi giwuon. If only Kenyans we can embrace authenticity, transparency, truthfulness, empathy, care, compassion, and at the same time avoid any kind of hidden motives that seek self-gratification or selfish profits. May God be with our country. Judith Omondi, Ramogi TV. Jodak ma Nairobi ne obago nyasi mar Christmas e kuonde magawa, limo kuonde pidho lee mag bunge kod tugo tuke mopogore opogore kaka okang' mar nyiso mor margi ne odiochieng' nyuol Yesu kod kawo yo makende ne tijegi mapile. Jafwambo Cynthia Onyango miyowa sigana mar chal mar boma ma Nairobi e kinde nyasi mar Christmas ma kawuono. Ng'eny apeyni e boma ma Nairobi onyiso chal mopogore opogore ka moko odich, moko odong' nono. Thoth oganda otimo limbe kuonde ma opogore opogore e apaya Madhika Road Kamakis. Ne en kar chamo ring abula mitholo Nyaluo kendo jopiny ne rito. Wuone, mine kod nyithindo otimo limbe makende ka mar bilo ring'o kendo chamo chiemo magisebedo ka gigombo e kinde ni mar sikuku. Hapa tunakinga kila kitu. Tunakinga usalama ya customer, service iko sawa, maneno yote iko sawa. Kata ne johala, odiochieng' ma kawuono gilero ni obedo kod lokruok maduong' ahinya. Biashara vimenoga, watu ni wengi, watu wajaenda ushago venye tulikuwa tunatarajia. Watu ni wengi kabisa. Biashara ziko juu. Kuonde bago tuke en goyo abal, rundruok e osuoyo kod mielo thum. Obedo moko kuom mor ahinya ne nyithindo kendo jonyuol ma ok obedo kod nyalo mar chopo pacho onyiso mor margi ka gilero ni kata obedo ni ok giyudo thuolo mar riwre kod anyuola margi tinende gibedo kod mor. It's a family friendly park for everyone. There are a lot of activities here. There's a lot of food. We've eaten with my family. The children are enjoying. There's swimming pool for children over this end. There's an amusement over here. Kids are very happy. There is a VAR. We are very, very, very happy. And food is in plenty. Watu wamejitokeza sana sana, kama bila unaona watu wanaendelea kuingia. Hapa ni mahali tuko na michezo mingi. Chakula ni chakula tamu, chakula mzuri sana. Ni mahali tumetengeneza ambapo familia wanakuja wanajienjoy vizuri. Na tumetengeneza mahali ambapo kila mtu kwa familia ako na nafasi yake. Karito lee ma Nairobi National Park ne en oganda mowuok kuonde gi kuonde. Moko gi geche gi giwegi kendo moko gi tielo ka giduto gitemo yudo thuolo mar neno lee ka mago ma oyudo thuolo opuoyo chenro mar sirikal mar keto kuonde neno lee e nengo manyangafu. Experience yangu ni marangu ya kwanza, but I've really enjoyed the place. Na tena next time na wish nikuwa mzima tena ningali nitarudi hii place. Nimeenjoy. Nimeona hiyo fare kwenda Vihiga sasa ni expensive sana. Kuna hiyo fare nitumia hapa hivi kujibamba. Nimefurahia kuona vitu kama monkey, zebra, lion na crocodile na vitu zingine. Kulikuwa kuna bamba sana. Nimeenjoy. Jalup jatend rito lee ma Nairobi National Park Polo Mondi opoyo jodak ma Nairobi kod alwora mage kuom wuok oko kendo siro kuonde rito lee ma pacho ka e kinde ni mag nyasi. Daher nyiso jo Kenya erokamano kuom wuotho e parks gi reserves mopogore opogore e Kenya kae, nikech mae en heritage wa and nyaka wa support in every way mawanyalo. Koro ka new year biro, daher kwayo jo Kenya mondo wadhi mbele biro e national parks gi reserves. Gimor kod nyasi jo Kenya otiko odiochieng' ma kawuono ka giwacho ni gigoyo erokamano maduong' ne Ruoth Nyasaye. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi National Park, Nairobi.
Morgilo nonenre odiochieng' mangima e boma Kisumu ka oganda nochopo winjo maber odiochieng'ni mar nyasi mar sikuku. Nyasi ma kamano nogo jek kod chiemb kony manobagi alap ma Kisumu Sports Ground kod kuonde mamoko e alworano mar Kisumu. Simfros Okinda nitiere kod ler. Alap ma Jomo Kenyatta Sports Ground Kisumu. Ka nodoko chuny nyasi mar Christmas kawuono, ka oganda mathoth nopong'o alapni ma odiochienge mathoth bedo ga kar yweyo. Kowuok e rwako lewni manyasani machalre, winjo mit osuoyo, kit miel mokikore ne duol mamit, kowuok e spika makore duong' mochung' e alap ma Sports Ground, nyithindo, mine, joma chuo norado ne nyasi mar skuku. Moko oganda mane walosogo opako nyasi ma higani ma giwacho ni dwa pogore gi mamoko, kaluwore ni giyudo nyalo mar kelo nyithindo bayo. To kawuono neno ka Sports Ground opong' kendo kata nyithindo ng'eny, manyiso ni higani bet gik moko noyawore, piny noyawore. Awuotho atero nyithindo e bouncing castle, e train, e castle ma nyithindo riembo kani. Ma kawuono naneno komora kech ji mor tene kech gik moko timore mopogore opogore. Gige tugo obiro, nyithindwa chikore, kumoro amora kidhiye, be yemo ng'awore lakini watemo. Nikech higni 3 mokalo chien Christmas ne ok wanyal. Wayudo ka piny pek gope nwan godo chien, nwan gi school fees ritowa, to kawuono wanyalo manage watago matin mar school fees, watago matin mwanya chame ot, wayudo nyaka mwabiro tugo godo kwakelo go nyithindo e sherehe maduong'ni. Johala bende opako nyasi makamano, magiwacho ni kata obedo ni ok ber chutho, gin kod geno ni giko thuolo mag sikuku gibiro loso gi maber. Biashara en gima wachako kawuono, to hopefully ne wan gi geno ni ji dhi bedo mang'eny waus kata achiel ariyo moko, to gik moko ok dhi maber kaka nwa plan. Lakini wang'e ni kochopo kata gimoro sa achiel, kech Christmas en mar nyithindo, upande mar biashara to ok dhi kodwa maber, but wang'e ni Nyasaye dhi timonwa gimoro ma wayud gima nwadwarono. Nyasi makamano nomorie kod chiemb kony manokel kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron, kama mire mar oganda noyudo thuolo mar logo kendo riwore mogo. Moseni achiel kuom nyithindo mana chako support almost 15 years ago a street car. Kawuono embe en gi grube ma o support go nyithindo ma pod nie street car. Koro watiyo kodgi kanyakla ka gi identify jogo manyalo dok e mier, jogo manyalo dhi e school, jogo manyalo dhi e technical school, jogo ma wan go ka. Nyasi mar skuku e kaunti ma Kisumu nyochakore otieno manyoro kod ote mar hawi maber kowuok kuom gavana Anyang' Nyong'o. Ji ma otiyo kuma bor oseduogo dala kendo wan gi mor ahinya Kisumu ka. Gima kwayo jopiny en ni mondo wabed gi kwe. Otia kwe tani nyithindo madh ahinya, ang'ini kande Christmas to yudo excuse ichame kwete matin. Itere mos wonam mondo kik igani rum kodi. Uwinjo? Ni podi chamo pelele matin kwete tiwe luongo mbunyuka. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jogo maonge nyalo kawuono yudo thuolo mar dhialo nyasi mar nyuol Yesu Kristo kaka oganda moko. Matok yudo mich mopogore opogore kowuok kuom jotelo kod Josamaria ma chunygi ler. Efinya kidi miyowa ler kaka chal nobedo e gwenge mopogore opogore pacho kae. Dabich higa ka higa, Jokristo e piny ngima dhialo nyuol Jawar Yesu. Kinde mirango kaka mano ma oganda riwore kanyakla gi familia mekgi e nyasi kod mor. Moko kuom oganda bende rwako nyuol Yesu e ute alam mopogore opogore. Higani, jogo maonge nyalo bende oyudo thuolo mar mor kaluwore gi mich magiyudo. E kaunti ma Homa Bay, mond liete moheo 800 e ward ma Kakelo Kokwanyo e kachung' od bura ma Kabondo Kasipul
oyudo thuolo mar buonjo e nyasini mar Christmas bang' yudo chiemo mopogore opogore magikonyore godo e utegi. Chenrono otele gi MCA mogwele od bura ma kaunti ma Homa Bay Yvonne Beki maneno ni mond lietego bende oyudo gino maginyalo chamo e kinde ma oganda dhialo nyasi mar sikuku. Kaluwore gi Beki, mond liete neno matek e gwenge magiwuoke kendo gin kod midhiero mathoth, omiyo ma en kinde ma oganda ma Nyasaye ogwedho lwetgi onego riw lwedo kod familia ma ochando. Amor mathoth ka nyara Beti no obiro sikul obet kendo no luongowa kaka mond liete ni mondo wadhi wachiem. Donga aduoko ne Beti erokamano. Odiochieng' ma kawuono amor nikech nobiro e dala mar Ober noyudo miyowa Christmas. Wamor wambe wadhi celebrate Christmas kaka mon mamoko. Koro miyo ok wachal kiye. Kawuono wa handle mine 500 makawo chiemo e ward mar Kakelo Kokwanyo ka. Wakwayo jowa manoko ok ochone nyaka itimne ng'ato gimoro maduong', gimoro matin. Kata ikawo mana pi modho imiyo ng'ama ochando kaka mond lietegi. To mano timo gima ber kendo loko ngima mar ng'ato. Ahinya kendo e iye ka nitie mond liete mabende ni e yath. Gimomiyo atimo mae amiyo gi nyaka chiemo mondo gibed kaka ginyalo kata kimuonyo yath nikech thurwa ka wan gi jok mapod tuo ahinya mantiere yedhe. Mama mana jiwe ni omed incorporate more of the made incorporate jogo ma ochan mond liete kata mon ma ok mond liete maonge go chiwne gi achiwa kendo gi chuny malerno. Komachielo e sub county Marongo, county ma Migori, mond liete makalo 200 ma hikgi oniang' bende oyudo mich mar chiemo kowuok kuom Jo-Samaria mang'ua. Ginyiso mor margi ni higani giyudo thuolo mar dhialo Christmas kaka oganda mamoko. Wirani opar jogo ma lwetgi ni nono. Akonyora nikech namuoko piny to koro ayudo kaka dhi chiemo. Koro agone nyakwar merwa erokamano ni omed timo kamano kendo Nyasaye omed gwedhe. Ng'ata man gi nyathi ma nyanyalo, please we pande ot. Kete mondo koro mo Disemba kama mondo lwetwa oriwre kanyakla. Ma nyiso ni wariwo lwetwa kanyakla kaka nyithi Aluo, kaka nyithi Kamagambo, kaka nyithi Migori, kaka nyithi Rongo. Mane mume adwa kwayo. Ka in jirani ma lwetenigo, please ok waloro. Kanya wadu ng'at mibedo but machiegni dhi nindo kech. Please miye gimoro mondo embo winj maber. Chal makama nokopogore ne jodak mar Arieda kod aluora mare, ahinya to tok limbe ma jagoro mongirore migawo mathieth Ouma Oluga chwalo negi kony mar sikuku kod ndigni mag wuoth ne jogo manigi ng'ol e kinde ma Jokristo dhiale nyuol ma Yesu Kristo. Koloso e kindeno, Oluga okwayo Jokristo mondo tiko thuolo ma nyasini e nyayo kwe kod achiel mar oganda ka giluwo ling'any mag Yesu Kristo. Oluga kod moko kuom josiasa mane otene okwayo riwruok mar oganda Luo e bwo sirikal mar Manywanda motele gi jatend piny William Ruto. Mimi nataka kuwatakia laheri Krismasi wale wetu ambao wanapata wheelchairs, hata hii white cane wenye anasema Luth Maruoth, hii white cane bado iko mingi sana, hata watu ndio wameisha. Pia kuna wheelchairs mingi, pia county tutapatia wheelchairs zingine kwa sababu nataka hii iende kila pahali. Na nimepatia wheelchairs kila county. Jotwe ka thieth maduong' ma Kisii bende ne okodong' chien kane giyudo fungruok tok gavana ma kaunti no Simba Arati miyo gi mich mag dhialo nyasi mar Christmas. Koloso e kinde mane olimo ute thieth mag Medifort kod Krista Marine, Arati ojiwo oganda Jo-Kenya mondo yie obede achiel gi jogo maonge nyalo. I decided to go around all our health facilities. Which I've done KTRH, I'm going to other facilities, private, because I've finished from the public one. Of course, I've done that. I've seen close to 600 patients in my facility here. I've seen also the state story of our facility, one of the buildings which was condemned, where we evacuated over 500 patients. Wamenisaidia si kukuwa na chochote. Nililemewa last week, wamenishughulikia, wamenipea dawa, nimepona na si kuwa na bili ya kutoka. Efinya Kidi, Ramogi TV. Hili chieng' ma kawuono ma piny ngima yango sikuku mar Christmas, oganda mopogore opogore kadho nam chumbi ne owuok oko mar bago nyasi ne yore mopogore opogore. Kata kamano moko kuom jopiny koni sikuku mar Christmas tinde onge kod ndadhu kipimo kod kinde mokalo. Gino magikoni chal ni timore nikech dok chien mar yuto kod rochruok mar uchumi e kind oganda mathoth. Jafwambo mar George Haoko nigi ler koya Mombasa.
Ma en dho wath ma Jomo Kenyatta mong'ere kod nying mar Pirates e kaunti ma Mombasa, kuma oganda makwar ne jowuok e oko mar toyo ngona kendo goyo abal ka giyango odiochieng'ni mar sikuku. Thoth magawa manie kaunti ma Mombasa ne bende welo pong'o thich mar bago nyasi mopogore moting'o chiemo, miel kod goyo abal e kind nyasi mamoko. To kowuok e dho wath, ne achierora nyaka e gwenge ma Changamwe mar rango kaka chenro mag nyasi ne chalo, kuma moko kuom jogo mane ayudo ne okone nyasi matinde onge kod ndhadhu kipimo kod kinde mosekalo. Chakre 82 ema donjo Mombasa ka. To naneno babawa mana donjo ire. Yani nineno kata ka jirani, harufu mar pilau, biriani, to harufu kende mar gik michielo kaka kuku. Kata mana kata karingo ne ng'eny ka mchele mweupe, yani rech ne wachamo mabe iluongo uma wan samoro de wasechopo ko kata magongo mano ko luongi gi ni kuku biuru dhano mor to sani onge. Koro miyo an ber kuku masani okan to nwa chiemo iluongo jowadwa kuonde maboyo. Ka in gi nyiri, in gi wayu, in gi wedeni yani, ubet kanyachiel, umor, uchiemo, be unindo nyaka kinye kagidhi. Osani ang' iluong ng'ato nochamo. Gipimona ni ikruok makare ne itimo motelo ne odiochieng'ni. Mako chopo gokinyi to amuono dier ot maket go kaka. Okaka ne mane wagoro godo ot, mondo mi ot obed mang'owa, ot obed maber. Maka wang' wayudo nikech ndalo chon no, iluongo wa Christmas. Samoro an gi chwora gi nyithinda, tiluonga Christmas aduogo dalawa, wabiro chamo Christmas ang'o e dalawa. E ndalo no, inyalo yudo ni wadu, kata mana yawuot wuonewa, iluongo kaka wan gi kwe, wadhi chiemo ni nyithindo, kawuono wang' nitimo ang'o? Wang' nu chiem ni bagonwa Christmas. Ni yang'onwa dhiang', samoro yang'onwa rombo. Gweng' ne mor mokwongo jonyuol ne ng'ionwa lewni manyien. Kong'iew ni law manyien, idhi ka jirani isungo ma ne an ong'iew na law manyien. Nyathi jirani be ywak, mama an pok ing'iew na law manyien. En be ing'iewne. Koro kiny, kata nyathi jirani be biro koru uchiemo, uchako dhi korgi uchiemo. To masani kata ng'ama udago kamidake kaka wan wadak Mombasa Changamwe. Kata ng'ama luongi ni kukue. Oongeo. Ka chenro mag tedo bende ne chakore mana okinyi bang' wuok e kanisa. Aneno ka mon mine wachapni kweli. Kendo wachiemo mwamadho kado mwamor. To koyang' gweno kata kokel gweno takwonga apakora ni mama an kawuono ing'e ni wich mara. Machielo bende ywak ni an kawuono an adwaro wich, koro walaro wich. Koro to wich en achiel onge kadang' watim nade. Ng'ama okwongo mitimo ang'o en ipogo. Ne wamor. Kendo ne pesa ne nitie. Kendo soda ni wamadho, kendo ni wamadho chai. To masani onge. Kaka ineno wabedo kani, onge. Kiseyeng'o, nyaka remb gine ne ng'eni ni tedo. Gi chak. Remb dhiang'. Ogira mar gine ne njugu. Yani kuonana, yani gik mang'eny, kuon bel gi goduma, muogo. Koro ine miyiero nadwa chamo mani. To sani to onge. Kong'o mar nyaluo gikoni nyaka ne nyuo e kinde no, kendo ne imadhe mana gi joma dongo. Onyuo mbare, to onyuo otia. Mano ndalo Christmas, mbare to obago otia. Diere no ne wachamo kuon muogo. Gi muogo moriwore gi bel, to njugu be nitie ichielo. Dhano bende koro kamoket machiemo njugu bende ochielo tim nade oket kanyo. Wan nyaka gi dengu, miluongo nogira. Dengu mar njugu, mago te noketi. To koro kanyo, emwaneno ka dawa modeka gi go sigalagala to wer. Ma inyalo dudu era chako. Aya dudu era chako. Aya amadho matin mit polisi yuda gi nai. Ne wamor, wan nyithindo ne wamor. To ne chapat wadhiro gi chupa mar Fanta. Idhira dhire wi mesa kama. To riere kod obam to tek ni chama chapat. Bang' math kod chiemo, miel maratipo bende gikoni ne ibago.
ndalo Christmas ikelo thum kata ndalo ni iluongo ni thum Ramogi, George Ramogi gini wuod were wuod weta. Mago joma ne biro gocho kanyo ma dhano mor kawuono thum no bagi ma diere no ing'eni ni ichielo mana siwandha gi pare mane watimore nadi wadhi miele. Udonjo samoro bende ne onge gimoro ni ng'ado, samoro bende diere cha ne nduru. Nikech wang'e no wadhi timo nade, wadhi miel to wan gi pesawa bende mwanyalo dhi timore nade. Wang'io go thum. Kata kamano, jomoko to ne okone kata piny tek ne gichukore mar neno ni giyudhe kado ka giparo godo odiochiengni. Gweno ni an mana pidho, lakini kidhi e duka tinyalo yudo kata gweno kata moro matin nyalo yudo kata 1,500 kanyo. Koro aneno ka jomoko ok nyal afford 1,500. Nikech ndalo mane chon nunyalo dhi e supermarket tutimo shopping, lakini sani kata supermarket ok inyal nene ng'ato. Ndalo kata chon kane ji osetieko joma dhi madho kong'o mane kowe kong'o mag mbare to gidhi madho kata mana bia. Sani koro onge ng'ama nyalo dhi nikech pesa no kodhi ng'iewo godo bia, nyithindo biro chamo ang'o? To kata obedo ni oganda mamoko ne oyudo thuolo mar ringo kaluwo dhi bago nyasini, gin gikona ni ne gikome boma kaluwore gi pek manitiere. Mimi ok anyal ringo. Higa mokadho adhi Kilasima tu, kata giminyalo dhi miyo jodala biro timore nade onge. To nego ing'e ni ng'ama wendo kichopo e dala to nego imbi igole skari moro. Koro sani ok ananyal dhi. Kecha onge pesa kata manyalo gola kata stage malore to mondo tera nyaka dalawa. Aonge pesa. Ni piny tek. To kata an awuon pok achiemo nyaka napiny. Arito logo dichiel godhiambo. Koro gima wakwayo jotelo ma jo sirikal ni giloknwa piny obed mayot. Nikech ma biro terowa piyo piyo, wan ma wangewa osejony. Koro wadhi piyo nikech kech. Koro gima akwayo sirikal one kaka konyo jomoti ka wan gi ji te, nikech ji te kech kae. Onge ng'ama kech ok. Mane kwayo mana. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Daka en pario koda bit nyakoro mkajwang'ero kamana ahinya kuom medo kete Ramogi TV chenro en oimre wakayo mokwongo na singo ka moko kuom pachu ka kapok wakawo yueyo neno ka Mark Midega na Ramogi TV ka entie San Francisco e pinyno mar Amerika. Okone gweth mar Christmas ni mama gi Agnes Akeyo ntiere God Konyango School ka gin gi shemeji Julian Akeyo. Wachobede ni ntiere shemeji Jacqueline Adhiambo bendo kwa one hama ber mar Christmas gi jo wagire duto te kamora mora ma untiere huodu ma ntiere San Francisco e piny mar Amerika. Kwa one hama ber mar Christmas mano Mark Midega na nyiso ni weche gi nyalo achiel kachiel kumora mora e piny mangima nyakwara mga jwang'ero kama na nyama ka Merry Christmas. Eno bende kanyo ote mara Ayany Ben Bella intie Nyandembra kwa Bwai wachona ng'ich welo oimore chopone eyo makare. Tobias Owino wachoni Hasembo Ojelo wachoni Merry Christmas. Joseph wachoni entie Gashie, Julie F intie Migori County, Mark Wodoyoma ntiere Uyoma Wimbian bende omor gi Ramogi TV kaeto pia jachumo wachoni entiere kodwa kan Nyamasaria Kisumu gemina ode Brighton Aseko wachoni Merry Christmas ne familia mare. Job Jagongo wachoni entie Eldoret Langas en beno mora hinya gi Ramogi TV oko habera nyan mar Christmas ne mama gi Grace Jagongo gi Joka Jona Okongo duto oko onegi hawi maber mar Christmas. Bediana no Evangelist Dan wacho kanyo ni entiere kodwa e chenro ganda jo Kenya oko onegi Merry Christmas giduto kaeto wacho ni Joluo duto ma ok nyal mondo wamigi chiemo kendo walemnegi wacho ni jok man gi matin manyalo pogore jowetegi opogore jowetegi mano wuodo moya ka wuoka Mombasa. Evangelist Dan Mombasa Champions Chapel Church kaeto wacho kano kone Dr. Honorable Mama Aida Odinga Merry Christmas. Neno kanyo ote mar Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni gin gi Kristo Oniala mano mamagi kaeto wacho ni ote wachoni kotha ne oyawo sikuku maber ahinya emane ne oko sikuku bagore kaka pile piny wacho ni tek skul bede iyawo mbele ka koro nodware dore matin kata kamano wacho ni happy
kata Merry Christmas na jolendo mag Ramogi TV duto kaachiel gi osiepene. Erokamano ahinya. Aneno kanyo Pastor Jojo Ngonge wacho ni entiere kodwa e chenro mano mar Glow Church Kindu Bay, en bende wacho ni Merry Christmas. Wema tinya kwaro mga juang chenro en oimore kikidhi mabor. I brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids content only on Viusasa. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Ani lungani Crispino Tieno ja from Ramogi TV Mawoki County Makisi kod gwenge ma Transmara. Ekideni ya kwa yunu nyasi mag hawi maber mag sikuku ne familia duto mantiere e Kenya kod jogo magen jo ma jokanyanam. Kede seche gi ma wantiere sikuku kwa yunu mondo bende upare jogo ma ochando. Mimi kama MC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa, hakuna shida. Awali, haya madoa sugu yangebaki kwenye nguo zangu na kusugua kutotoa nguo zangu rangi. Asante kwa Ariel Liquid mpya, ni nzuri. Inaondoa madoa sugu na kung'arisha nguo, mwosho baada ya mwosho. Asante, New Ariel Liquid. New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia, huondoa madoa sugu kwa mwosho mmoja. Tutabaki hapa duniani sisi tumbei manyuki tilamo mamulo chuny kai kama wach bedwe mangima kendo thumbe duogo chuny wariure kanyakla mondo wakelne adiera geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Machiegni kendo nyakwara mga juang gai mar ODM Dr. Oburu Oginga omedo jiwo chung mare ni duond burano biro mana tiyo gi piny owacho mar Manyonda mar broad based nyaka 2027 motelo donje winjruok manyien gi kweth mora mora e yiero 2027. Oloso nyasi mar lam e kar chung'od bura ma Bondo. Oburu nomedo ni yiero 2027 biro yudo ka giseyudo yo mowinjore jo ODM lo kaka Steve Bikolero. Jitolo kata kamano noramo ni ODM ok chak bede koyo kendo kiloso sirikal manyien. E kinde ma yiero manyien medo kayo machiegni, paro mopogre medo mienjo e wi chung' mar duond bura mar ODM
ka kweth moro siro winjruok matiyo gi sirikal mar UDA e bwo sirikal manywanda e kinde ma kweth machielo to kwedo winjruogno. E sach nyasi mar alame kar ting'o bura Mabondo, ogai mar ODM Oburu Oginga nowacho ni duond burano biro mana tiyo gi piny owacho nyaka higa 2027 motel ne donjo winjruok moro amora e yiero mabiro. As a party, we are clear. We are working with this in this broad-based arrangement up to 2027, and we are strengthening our party and getting ready. You know, in this government where we are now, we came in through the window because we did not vote for William Ruto. This is not a government we voted for. I think all of you are aware. But we are in the government and we don't like being there. We are working together, nose. We are working in this broad arrangement with specific agenda which is there in the 10-point agenda which we put forward. E kindeno, Oburu nonyiso geno mare ni duond bura mar ODM ok nyal duono kojiwo josiasa mag ODM mondo wuo kod duol achiel kendo ket maino margi e tego duond burano, wach manosir kod jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi. So when we reach 2027, we shall have negotiated. If we go into a coalition, we shall have negotiated that coalition. I agree. You've said that these negotiations, this coalition building should happen earlier. I agree with you. We can't wait for 2027. It must be done earlier. Orka kore, jalopo gai mar ODM Godfrey Sotsi nokwayo josiasa mag ODM mondo luw katiba mar duond burano kendo we ogai mar ODM Oburu Oginga kod jagoro maduong' Edwin Sifuna emolose lo ODM. When we start the new year, we'll speak in one voice and we'll speak respecting the position that spokespeople in the party are only two and not just everyone. The party, the ODM constitution, under Article 16, sub-Article 1F, read together with Article 16, sub-Article 1D, vests that authority and mandate solely on the party leader. E kindeno, jaod bura ma Kisumu Ruth Odinga nokwayo kuku mar ODM mondo med jombi mar duond burano kendo nyuand rowere e ODM mane ni gibedo kod duol e donje kweth maloso sirikal manyien kata loso sirikal giwegi. We are trying to say we want to have a stronger ODM. And there's no political party that can stand up and say that they're not going to field candidates in every position. And that's nothing wrong. If your negotiation with Daktari and party leader will say, oh, we are not going to go there. But as for me, I'm still telling you that Orange Democratic Party will be able to go around and be strong, and we want to strengthen this party. And if we can get anybody, everybody, even me, I might want to become a president. Why don't you allow me just to go as a party? Negi loso sach nyasi mar alam e kanisa ma ACK Nyamira e kar chung'o od bura Mabondo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. E kinde mane jopiny ne dhialo nyasi mar Christmas, familia moro Muragara to lit omako kaluwore kod nek makoch nikech weche mag hera. Mwangi Kanyeki manonegi tok chuo pale kore wachore ni noyware kod jaherane machon ewi siling 60. Achich nek makamano noringo tok neno ni osiepne olwar piny kata kamano ne odogo omake. Huyu alikuanga na bill, lakini kakuwa ni ile mabishano ya like si ulipe siji whatever. Nikasema ilikuanga 60 bob 30 hiyo ndio yenye nifanya akufe hapa. Nikasema bro, siwacha nikulipie. Nikamwambia mimi naweza withdraw kutoka kwa Rock 7, siwacha nikulipia. Akaniambia haina shida. Huyu bro alikufa juu mtu mwingine hapa hivi. Huyu akaingia kwa hii kona. Nikamwambia Mwangi ufai piga mdhoni, kama mliachana mmeacha. Mwangi akakamata nani? Unaona mimi ni kama video, ni kama movie. Unaona kutoka hapo
Niwaona hapa wakiwa wameanguka. Nikasikia Mwangi akisema umendunga nini? Kisu. Sisi tulikuwa kwa anti kusherehekea Christmas kama kawaida. Ndio tulisikia duru. Wamama wanatuambia Mwangi wa Wanyeki ameuawa. Sisi tungeomba tu serikali ihakikishe kwamba tumepata haki. Ile kitu nilikuwa nasikia ni relationship imekuwa on and off. Hata wameleta kesi kwa mzee wa kijiji mara kadhaa for the last 3 months. Na pia sisi watu wadogo, ukiona mahali pakufai ondoka. Stegi ma oganda mathoth tiyo gi lony mag mbui e tayo chenro mopogore opogore to chutho mag siasa rawere ojiw mondo mi otang' gi weche ma samoro gikete mbui ma kide kelo negi midhiere kinde mabiro. Magino yangiro manokelo kanyakla jotelo kaachiel kod jokanye riwruok midendo ni Onagi Nation Mariakani e nyasi mane gibago maloro higa e boma Mariakani. Nyafo mara Georgia oko ntiere kod ler mathoth. En nyasi mar loro higa mane obagi kod riwruok mar Onagi Nation mantiere Mariakani, nyasi mane okelo kanyakla ogendni mopogore moting'o jende, jodongo kaachiel kod jotelo mawuok e kaunti ma Kilifi. Kae negi chiemo kanyakla kendo nyiso mor margi kaluwore gi okang' magikone gisegoyo mar temo biro kanyakla kaka oganda kendo loso gi duol achiel. Kotel negi kod jakomgi Frederick Oluoch negi koni dwaro koro nitiere mar wuok oko kendo neno negi yudo lemo mopogore e weche mag telo kaachiel kod ohala. Ber mar bilo kanyakla oputho kod jaka joka ng'ato nikech kwa mako lwetwa wawegi to tich yot to kwawere kaka oganda to tich ok yot. Wan waduoko ne Nyasaye erokamano kendo temo ji oganda mar Joluo mane area makae ni waendelea mana gi umoja nikech umoja e nguvu. Mai kama wadake, mai kama watime gimoro amora, investment magwa ni kagi, resources magwa duto ni ka. To waseneno ka ok wasebedo ka jowa ma wan go kagi kata jotelo mwayiero tiyo kod maber. To ka wachako higa manyien amedo kwayo mana jowa ni wameduru mana riwore nikech riwruokwa e teko. Kata kamano, rowere ne ojiw mondo mi oti gi lony mag mbui e tayo chenro makidek kelo negi dongruok ma ok tuo oganda kata kelo sigu. If you don't plan, if you don't sit down and plan, you're automatically planning to fail and you will fail. Wati gi mbui e yo maber wa nikech mbui no ema samoro employers wang'iyo ka dwan mondo ndiketi. Koro mondo mi wayud tich kamoro kang employer yudo to iyudo kindiko gik makelo manigi quality, gik mapuonjo jopiny, gik ma respect iyudo ka tich yudore e yo mayot. Ne bende oparnegi ni weche kata pichni ma samoro gidire mbui ema kidek thirogi kata kelo negi dongruok. The internet never forget. Nitie chieng' moro ma ng'at mani yanyo cha ema koro idok ire ni mondo konyi. Nitiere chieng' ma ng'at mani yanyo e mbui cha ema koro nie position mar office monego konyi. Samoro ne en mana kijana wadu, ok ochuno ni jodonge miyanyo. Social media kwa tiyogo, watiyo yo makare, watiyo mar biro gi paro, mayedongo pinywa, mayedongo Kenyawa. Koro kwa correct jotelo, to ningo bedi wa follow gi to wa correct gi yo moro maber mowinjore. Isechego gogo ne osiemo wangi mondo mi gitangi moko kuom jogo makidek wuok oko mar tiyo kodgi to chutho e kinde ni ma josiasa osechako timo ikruok ne chenro mag yiero mabiro higa 2027. Wan kake wan youth tiyo kodwa marach gi jodongo, ok en miriambo. Sani kake mheshimiwa mane ni kae owacho ni en obiro mana gi jodongo, to jodongo kosedhi kocha to kawo mana mit bilia to ka giduogo to giwacho ni agikono mheshimiwa ni an gi joluo to mano gisetiyo kodwa emomiyo kata gini kijende ok kura imodo hizo kijende masali wandalo wakoro dhi karumo koro dani mondo ging'e yo mwanyiso gi ni ka gipogore to mano onge gimoro amora ma ginyalo timo. Magi ne giwacho ka bende gikwayo ne ganda duto hawi maber mar Christmas to kod higa manyien. Kimenifurahisha ni kuwa muungano huu it is not political, ni muungano wa kuweka jamii pamoja ili kuweza kusaidiana. Joluo man ka anyiso gini wabed gi Christmas maber, a prosperous new year, waketuru Nyasaye mbele nikech ka onge Nyasaye onge gimoro amora manyalo timo kaka wan oganda. Joma dhi dala, joma dong ka, wish you a happy Merry Christmas. George Aoko, Ramogi TV. Sechegi ma oganda mopogore opogore obago nyasi mar sikuku mar Christmas mo kuom johala e alwora mar chiro ma Kongowea to chunygi goyo kibikibi bang' tend kaunti wa Mombasa chiwo negi siem mondo mi gidar.
magikoni en bangetenda karaja ket mwandu moro wuok kodgi tung' mosuo kendo ramo ni chironi ni e puothe odwani odar gi mondo mi otae chenro mage mag ohala. Johalago mahomi adek e chiro ma Kariokoo Kongowea bende ese otend kaunti ya Mombasa magituo ni chal ni tiyo kanyakla gi jaket mwanduno bang' apisas ma kaunti sundo gini gidar mondo chulgi. Giramo ni ok gini dar kanyo ngang' ka giyuak gimaduong' en kaka gibiro timore gi nyithindgi masane gimayonegi omenda mag duoko gi e skul kochopo Januari gamanyien. Wanataka kuvunja hizi vibanda zetu hapa. Hizi ni vibanda ambazo zinalisha watu familia zaidi ya 300. Na tumekuwa hapa kwa hiyo miaka yote, hatujasumbuliwa na mtu. Gavana mwenye alikuwepo, Gavana Joho, alituahidi kwamba atatulinda na akatuambia kwamba hatutaondolewa. Abdulswamad akiingia alituambia atatulinda, lakini sasa hivi tunashangaa, tunaona watu wa kaunti wanakuja hapa, tuende kwa ofisi ya inspectorate. Ati huko ndo kuna pesa ya compensation ya hapa. Sisi tunashangaa, tangu lini ofisi ya inspectorate imeanza kufanya compensation ya vibanda? Toka hiyo miaka yote, huu muhindi anaitwa Fayaz. Hapa palikuwa hakuna ukuta. Alipoona maeneo haya ni mambovu, palikuwa panatoka maji chini na palikuwa na wizi nyingi, alijiwekea ukuta, akajifenzi huko ndani. Saa hii amejijengea nyumba huko nyuma, anataka kutuondoa hapa. Sisi hatuondoki, hatutaki kunyanyaswa, tumechoka na kunyanyaswa. Sasa tunaomba gavana wa hii Mombasa aje tutetee haki zetu humu ndani. Tumechoka kunanaswa, tunanyanyaswa sana humu ndani. Tuko na vibanda vetu, tunashughulika navyo, lakini sasa hivi hatufanyi kazi kwa amani, tunasumbuliwa mara manispaa, mara sijui akina nani, wanakuja wanatutishia, hawataki kabisa tufanye kazi kwa amani. Abdulswamad, sisi tunakuomba utusaidie. Sisi tumechoka na manyanyaso, sisi pia ni binadamu, tunajitetea kama Wakenya, kwa nini tupate shida na sisi pia? Wako yo machelo nyakoro mgajuang chendo eno imore hero kamano kumedo kitira Mugi TV. Walitunda James wacho ni Merry Christmas ne Jo Yugi Srakewa wacho ni wawinjo weche gi maber ahinya. Wacho ni yudhe okone gi mondo samagine nyasi ma Christmas gi pari e buk bende giromo Ngulu Primary saboro nyasi maloro higa. Kata kamano wacho ni kagiloro higa gi nyasi to kik wigi wil gi bugege. Eno bende ote kanyo orgi mwalimu Faith Mzomo wacho ni wang' ni ochame bondo kendo gone Nyasaye erokamano kuom gima momiyogi, erokamano ahinya. Eno Alola Junior wacho ni Nairobi Orphanage bende gibedo kod nyasi makare. Bende Belinda Phillips nitanjo dalagi ma Kiboswa kamoting'o dagi Jennifer babagi Jaduong' Ochola gi mama Beatrice Jagero wetegi to gi anyuola duto magem Jaduong' Patrick kod mama Jael Obam gi familia duto mayenga okwayo no Merry Christmas kendo kako time kako lokeno manego wacho ni Merry Christmas makare. Jalango Tieno wacho ni entie gi minode nyithinde kaka David, Evelda, Bernard gi Balia gi Prisha giduto gi bedo kod Christmas makare. Patrick Mugo wacho ni Gotabiero weche gi chopio makare manego mawagusu. Medaya no Papa Dave wacho no okoro ay ma Christmas kod higa manyien ne jonyuol ne kod owete ne tegi kaw hawino makare. Ano Jane wacho ni weche gichopo ne makare en bendo kuone oganda duto ma Kenya hawi maber mar Christmas. Kaeto Ivan Suti wacho ni embe en tiere kodwa echele. Deriko Mwana Suba Jasuba wacho ni Mfangano Island bende giketira Mugi TV Merry Christmas. Kwa hiyo matinya kwa mga juango duo kod mago magtuke kikidhi mabor. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control.
Dial *860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. Christmas ochopo, janeno mara adwoko ni erokamano kuom bedo kodwa higni 4. Isetayo maber kabisa, omiyo en mara mar nyisi ni ber kod sikuku mar Christmas maber kabisa. Machiegni kendo Nyakorom Gajuang. Tuke mag opira festival odonje tielo ma timbe 16 ka timbe okombe gi miche tuke madhi nyime e alap ma skund primar ma Ndiru. Tima mara Ndiru ma obago tuegi obedo tim mokwongo ng'ado tiko madonje tielo ma timbe 16 tok yudo loch e tuke gi 2 mokwongo. Tim ma wuok e gwenge ma Nyalkinyi FC bende odonje tielo mar timbe 16 kanyaka sane gin gi points 6 e kinde ma Maguje FC bende odonje tielo mar timbe 16 gi points 7. Tuke mag tielo 16 biro bagi kiny ka timbe mabiro yudo loch biro ng'ado tiko mar quarter finals. Finals mag tuke gi biro bagi tarik 29 dwe ni alap ma Ndiru Primar. It was the what team after every 2 years in the mag December ge kanalo mag holiday mondo waket youth obed modigi kendo so watimo mani bende wa en shoni wa scout for talents wamanjo wigende go man gi kipawa mar tugo dhula to the next level kendo wa en sure ni wa engage gi e ndalo holiday ni mondo kik gitim gigo asa moro nyalo chocho ngima gi kata nyalo tiko ngima gi kaka yore moko mag timbe mar jojo ma wigende nyalo donjo. Tugo abila ni kokel to kelo dongruok mag ohala e gweng' nikech wan gi jok ma uso, wan gi jok ma timo ohala, omiyo ng'ato nyalo uso gimoro dhi odok godo e ot. Okelo riwruok mar kanyakla kata mar society kendo waneno ka sama ji tugo kama jok ma baya onge, omiyo okelo unity kendo okelo one purpose ni sama ji nie thuolo mar rusa kama to dhano mora dhano shangilia. Tuke mag pinje Afrika higa 2025 madhi nyime piny mar Morocco okawo yo mar miyo jotugo thuolo mar dhialo odiechieng' mar sikuku. Tim mar Egypt mantie kod loch 1 e tuke gi biro